gigi no giseketho nikech onge kaka ginyalo nyiso nyathi ni the whole commission ma timo weche mag rito penj nyithindo nyaka nono ni nyalo bedo ni the whole commission te ni inyalo miyo nyathi duoko mar Kenya tichaki ikone ni koro duokono opogore, ok nyalre. Mano makosa ma ok nyal timore, kata nyithindo go bok biyie ni kanise miye max 400 tiduoko ne chien obedo 300. Koro ang'o matimore nikech gisani giwacho ni nitiere jopuonjre 133 ma bende nosechwalo ng'ur margi kendo giseloso ma gimiyogi max ma bende giwacho ni jogi odhi okaw e skul max makare mano winjore. Gima ng'eyo ni already nyathi e pache maduong' to ng'eyo ni gima otimnegi kata momigi sani ni tok gin go gadieri. Koro adieri moro amora kuom penj manogol sani ni e janyuol, obed janyuol, obed nyathi sikul, ong'eyo ni ok otimnegi gima nowinjore timnegi. Koro ang'o motimo un kaka jonat udwaro ni mondo NEC otim ang'o? NEC osetimo makosa kendo onego bed ni gi apologize kabisa, to kata ka gi apologize to giketho ne nyithindo nikech giduwo chunygi. Ka in kan igombo kata ni yud max ni maber mar 400 to koro duoki ma koro ibede 300 ma pende ne pod ok inyal yudo. Kata paro ni mano to ok nigi shida ahinya nikech nyathino pod kodhi kata mbele kanyo to nyalo yudo max mong'eyo no nyalo yudo. To ng'ama nokawo 400 ma ok onyal en mobiro bedo gi shida chien ka. Be iparo ni gibiro dok chien ma giwach ni